Nyaki par matuni to ngima na makini adwa no chal nade. Exactly. Mane penyo manyaki penjri minondri kaka ngama dwa keno mokwongo. Aha. Okay. Mondo kata kidago ngima ni kikimi pressure jogi matino pod menyo pod dongo. Imen gi giri moro minyalo konyorigo. Ikelo kuma met kabisa. Ingeni wan madongo king'iya be okatin ahinya. Yes. But duong' be okaduong' ahinya. Yes. But kawadongo to wan madongo kawang'e ni ng'ama mama gi baba janyuol nyathi marito. To abe koro tinda an janyuol. To kang'iyo me kaka to okapare ni giparo kaka paro ni an. Koro an Gen Z. Gen Z. To kiweri gi Gen Z nitie makoro luwoge ni Gen Alpha. Yes. Makato koro malich. Gin giloso margi. Ok ging'e ni onego bed ni gikonyo chien. Koro kiseng'iyo kamano to onego bed ni bende ing'iyo ni kik abed burden ne joma biro bang'age. Koro mano kende gimoro kendo monego bed ni itimo no. Onego bed ni ibedo go gi paro. Mano gima onego bed ni